Obiro dhi nyime gi chenro ni maneja od bura mawuok e Selis miyo itimo ka onyiso jonyuol kik bed gi luoro mora mora e wi som nyithindgi. Bende omedo ni chenro mamoko mag dongruok biro dhi nyime e yo makare maonge chochni mora mora. Gavana Malome bende ne wuoyo e sechego kendo magi kaka ne weche go dhi. Mbunge mwenye alikuwa Mheshimiwa Eseli, kama kulikuwa na mtoto yote ambaye alikuwa kwa basari, sisi tunaenda kuendelea tulipe huyo mtoto mpaka aingie kwa university. Kama kulikuwa na mtoto yote alikuwa na basari scheme kwa county government, kwa upande wa Mheshimiwa Wangamati aliyoenda, Mheshimiwa Lusaka kupitia kwa MCAs wake ambao wengine wako hapa, hakuna mtoto ambaye alikuwa kwa basari ya scholarship ya Mheshimiwa Wangamati ambaye ataenda nje. Wote tunaenda kuendesha hiyo miradi. Kama vile Mheshimiwa Lusaka alisema, hakuna project yote iliyoanzishwa na mwenzake ambaye ameenda itakwama. Tutamaliza hizo maproject zote. Kromoga jong endai kapar kodo chiko bang sabirio mar odiochieng chendo en migago amedo menyoni yiero mar Kenya ganario pario kodario kabende wachomo wang watir e do maduong' ma pacho ka mondo mi manodo mamalo chutho Supreme Court mondo Mohamed mi mago motucho kaluwore koda bura mochwale doho motendre koda pingo duoko mar jatend piny Kenya. Kaka kamano aneno kanyo kabende un kodwa kanya kora mga